Pero kamano nyakora Ramogi kamoro amora maintian gigeno ni otieno mari teri makare arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV kama bende wasefwambo ni mathoth odiochieng' mangima kendo aikuni gi sani nyakora Ramogi kaka nasing'isi sama ne wantiere weche manyien mag ang'ich welo ni wendo marwa wadhi bedo godo e studio marwa ma Kisumu odhiambo ni en mor mara mar koro nyisi ni kendo tango ni achiel kachiel ni wan kod jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Mathias Owili daktari ma bende osebedo e studio marwa ma Kisumu wabro go kod mbaka kaluwore kod ikruok moseketi gi piny owacho mar kaunti ma Kisumu e rakruok kod midhiero minyalo kel kod koth ma idendo ni El Nino ma bende jolony e koro chal kor lwasi oseyango ni biro bedo mathoth e pacho Kenya kwa Ramogi kamoro amora maintie adwani ber kod chakruok nyaka giko mag weche manyien mag OIMORE mokwongo wayudane thuond weche. Jonjore ma ichich ni mag Al-Shabaab ochako timo monj machielo Lamu kendo nego ng'at achiel. Sana for around 5 months bila mshahara bila kulipwa. Tumefungiwa manyumba, school fees watoto wako kwa nyumba. Nen lauruok makagi kacha e kindo bila kod jotije mag kaburini malang'ata mane ong'anyo kabandho sachgi. The blood it is a bacteria infection. Rawera moro wito ngimane bang' tiyo kod yedhe manyaluo mane omiye gi japuonjre ma oketore ni en ajuoga. Pero kamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ni kendo rwakni machiegni wan kodi kendo wanyatudore kodi nambari 360 imi apachi Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter kata X handle en @Ramogi TV KE. Miyo kamano amora maintie be thuolo mar ndiko na kimi apachi weche manyien ma waikuni otieno masani. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo nyage moremo antire ka ilo Trevor Mbija nyinga en George Bati dadi Kulu Tsunami machiegni. Komiti mar od bura mochung' ne weche mag budget onyiso bwok margi bang' yango ni piny Kenya oselo gope mayo siling trilion 10.5 kwano omuom ma gikoni osekalo kiewo. Kata kamano gikoni en midhiero ne nyaka sani bede migepe mopogore opogore ma pacho ka pod bandho piny owacho omwenda maromo chiegni siling bilion 16 mosepuodhi kendo nego bedni osechwal ne bede migepego. Jafwambo marwa Joja Oko miyowa lipodni. Jaga budget mapacho ka Laktar Margaret Nyakango ne ochopo e nyim kamati mar od bura mochung' ne weche mag budget kendo chiwo ler ewi kaka piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag counties osebedo katayo chenro magi mag omenda. Achiel kuom gigo mane okelo buok ne jokanyono mag kamatino en yango ni piny Kenya sani oseolo omuom mathoth mokalo kaka chik dwaro. Our debt as of 30th June was 10.25 trillion, which is over the legal state. If this is the position, Chair, I think we need to ask or invite Treasury almost immediately, CS Treasury, to come and give us details around this public debt. At 1.15, the most recent, you're telling us for 2022, 2023, at 1.5 trillion, how much more money do we have left for development expenditure? So it is time, Budget Committee, we have to come up, give a way for austerity measures. Enyim kamati no mane obagoro mwe county ma Mombasa, jaga budget no ne bende okone nyaka sani, bede migepe mopogore pacho ka bandho piny owacho omuom ma hao shillings bilion 16 mosepuodhi mondo mi ochiw negi to kata kamano ma pok otimore ni marikoni piny owacho onge kod omuom. They have gone to the Treasury, they have justified why they need Article 223, but no money to give them. So you can see all of them. Control of State House, 400 million, approved but not presented for funding. Just short of 16 billion, approved but no cash. En gino ma jokanyono mag kamatino kordwani okawe okang' mapiyo mar reso piny Kenya kapok onimo e igope. When I see approval to buy a car for a cabinet minister, I ask myself, what is really emergency in terms of that matter? And I'm asking especially on the ruling side in this house. Let us forget about just crying, this is our government, this is our, when people are suffering.
Government has really spent, but in real sense, there was no feeling in the economy because once the government spent, we are supposed to see some activities within the economy. The expenditure of this country needs Raila, but we are telling him not to talk. Mara hii awache watu waende njaa. Ng'ur makamano bendi koni nitiere tend counties mathoth mapacho ka mapoko chiwo ler makare ewi kaka gitiyo go muom magichoko. Achiel kuom ranyisi en omuom marakore gi midhieche mikoni thoth counties okosebedo katiyogo kendo dhi mana e ofuke jomanok. The counties, we do have a percentage of the money allocated to the counties that's supposed to be used for disaster management. Less, Madam Chair, we know very well that you are the one in control of these monies and that counties are supposed to use this to mitigate disasters. We are now facing a new disaster of El Nino and it's just around the corner. Yet most of these counties do not use. The disaster management percentage money is not used to go to the pockets. What they do is they use emergency money to pretend that it is for disaster. Achiel kuom paro manejaga budget ochiwo mar rakore gi gope mantiere en rango kaka inyal med choko osuru kuom jopiny gino mamoko kuom jood bura ne jowuok godo tung' mosuo. Now, if we are talking again about taxes, that is not a solution. We must find one of the solutions, and one of the solutions that we are not talking about, which is that the elephant in the room, is governance issues. Corruption. Corruption is overwhelming us as a country, and we must seal those issues. However, some of the issues we have noted is that our public debt may seem to increase, and especially when you look at the mix of the foreign debt. And what I would request the Office of the Controller of Budget to also do in the next quarter is that even as we look at the issue of debt, we look at it also in the perspective of the exchange rate. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalup jakom duol mochung ne bad migao mar do JSC Macharia Njeru onyiso duol mochung ne ng'iyo sara mag jotich piny owacho SRC kod apisi mar jaga budget mapachoka mondo owe donjore gi tije mag duol mar JSC. Njeru wacho ni weche duto motenore kod tije mag bad migao mar do ni e bwo duol mar JSC kendo en ataro mar chik mondo SRC ochak chenro mar nono sara mag jotije bad migao mar doho. Duol mochung ne bad migao mar doho e pacho kae JSC onyiso piny owacho mondo we kalo keo kendo donjore kod weche motenore kod jokanyo mag JSC. Jalup jakom JSC Macharia Njeru oseyo duol mochung ne ng'iyo osara mag jotich SRC kaachiel kod apisi mar jalos budget e pacho kae kuom kalo keo mag tijegi kendo donjore kod tije mag JSC. So it's just a question of emphasizing that everybody needs to keep to their territory. Same thing also even with the control of budget. When it comes to withdraw of certain expenditure that relates to the judiciary, there shouldn't be impediment or roadblocks. Njeru wacho ni bad migao mar doho onego miyo omenda moromo kaachiel gi thuolo mar tayo tijegi kaka yo mar chwalo tije mar miyo jopiny ratiro margi e yo makare ma onge ng'ikruok moro amora. When you're talking about independence, it's from all fronts. When it comes to the funding, when it comes to the processes, and also when it comes to the decisional independence, we need to all support this institution. Mabiro jumbe ariyo kende bang' ogai mar doho Martha Koome golo ywak mare ewi mano mane owacho ni en donjruok gi tije mag JSC kuom temo loso osara kod omenda mambalang' mag apisas mag doho ataro kod chik. Njeru osiro weche mag Martha Koome ka olero ni weche duto motenore kod jotije mag bad migao mar doho ni e bwo duol mar JSC kendo singo mar chung motegno rito ratiro mag jotije mag JSC. There's a reason why Judicial Service Commission was established. It is our responsibility. That's not the responsibility of SRC. SRC deals with other public officers, other institutions. But when it comes to judiciary, judiciary is exclusive mandate of JSC when it comes to their issues. That's what we are saying. Jatatije maduong' mar bad migao mar doho ne osingo mar chwalo bura e doho mar kwedo okang' mar SRC mar wito oko omenda mambalang' ma osebedo ka imiyo apisas mag doho e nyiewo geche maggi. Because either there's lack of understanding on the part of SRC, we assume it's a lack of understanding, we're just reminding them that when it comes to matters relating to the staff of the judiciary, is the responsibility of JSC.
Bad migawo mar doho ne otudo okang' ma kamano kod chenro mar rocho tije maggi e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho olando apedha mar kedo kod jonjore mag Al-Shabab nyandwat mar piny Kenya kod counties ma Lamu kod Tana River ma kwethno osebedo ka okonore kod monj ma kinde ka kinde. Piny owacho yango magi e kinde ma kwethno ne omonjo gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok ne giwang'o udi maromo 7. Ariyo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo siem mager ne kweth mar Al-Shabab kendo singo ni piny owacho biro dunyo gi kochunglo. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabab na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabab. Kwethno makoro nyiso wang' teko kendo chal mochayo duond serikal ochako timo monje gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok giwang'o udi 7 kendo kwalo gwen 30. Ma kato biro ni jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende motelo noselando lweny kod kweth mar Al-Shabab kuting'o dunyo gi e pacho ka nyaka piny libamba ma Somalia. Na tunaambia Al-Shabab, chuma chenu kiko motoni. We will hunt you down in Kenya and in Somalia and we will destroy your infrastructure. Jodak ma Wuodhi makoro ringo miechgi kendo manyo jote skund primar ma Johud olero ni joma undugo ne onego jal moyangi kaka George Maina e kinde mar monjono ka koro gidwaro mondo piny owacho ochaka pedha mager mar rakruok kod Al-Shabab. Kuom dweche 3 mokalo monj buora kwethno osetimo e kaunti ma Lamu. Tarik 25 dwe mar auchiel jonjore ma ichich ne joka Al-Shabab nonego ji 5 e gwenge moko 2 e kaunti ma Lamu. Tarik 6 dwe mar 7 jokanyo 29 ma ichich ne gin kweth mar Al-Shabab ne omonjo gweng' ma Hindi e kaunti ma Lamu kod Gamba e kaunti ma Tana River. Mana ka gima mano ne okoromo. Tarik 1 dwe mar 8 kweth jonjore go ne onego ji 2 kendo hinyo mamoko maromo 10. Tarik 15 dwe mar 8 jonjore ma ichich ne gin jo Al-Shabab ne omonjo joma wuok e gwenge ma Mombasa ka orie Lamu e gweng' ma Koreni kane pok monj machielo timore e gweng' ma Salama Lamu tarik 23 dwe mar 8 kama ji 2 ne owito ngimagi. Tarik 10 mar dwe mar 9 kweth mar jonjore go ne omonjo jolweny Lamu ka gitiyo kod miruti ma ichike bwolo. Kopogore kod mano otieno mane piny orugo tich adek kwethno nochako timo monj machielo kendo nego ng'at achiel e gweng' ma Wuodhi makoro chal ma oludo e sirikal. Timbe monj mosidi makoro chal ma onyono kok sirikal omiyo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango chakruok mar apedha mager ne kweth mar Al-Shabab nyandwat ma pacho ka kod kaunti ma Tana River kod Lamu ma kwethno osebedo katime monj kinde ka kinde. Katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu. Koti momos ne apisa mosewito ngimagi e kinde magine tich. Kindiki okoni sirikal dhi chwalo gige lweny matekre gi ng'eny kendo manyasani obed ma itiyogo e kor lwasi kata maseso elo mar neno ni gitieko jonjore mag Al-Shabab masani sando jopiny. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Kindiki bende ogolo chik ne apisa mag obila mondo mi oti kod gige lweny magen go mondo girakre go gi jonjore. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kakoro sirikal medo chiwo singo mar jiwo arita e gwenge mathurka kendo tieko kweth njore masando jopiny. Gima odong' en koro mondo jopiny one duoko kendo gininde udi maonge kod bwogruok kod luoro ni nyalo monjgi. Osudunya kwa Ramogi koro wawere gi mag arita go wadonjane weche mabende ne onyiso ng'ur mar jotich. Obila notiyo kod iro malongo wang' e keyo jotije mag kaunti ma Nairobi manoriko bago ng'anyo e rangach mar kar iko ringre jomotho Malang'ata wi mano magiwacho ni deko mar chudo margi. Jagoro mar kaunti ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego mag kaunti mane omi orak mar keto ler e kar iko ringreno Malang'ata dweche 6 mokalo pok oyudo chudo margi kaluwore ni chenro mar chudo mag kaunti higani
pod iloso. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Midhiero no mako ganda mano chopo iko jogegi magihero e kar iko ringre joma owito ngimagi Malang'ata Cemetery. Ne giromo gi jong'anyo mane odino ranga kar ik Malang'ata manori ko ng'anyo kaluwore gi deko marosachgi. So si tunashangaa tutarudi na maiti kwa nyumba ama tutapeleka wapi sasa? Na tumelipia hivyo, songetusho huko City Mortuary leo kuna mgomo huko, tusilete huko. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tutarudi nayo kwa tutapeleka mortuary tena ama tutarudi nayo kwa nyumba? Na ni mtoto, si tumekuja tumalize shughuli yetu hapa. By saa 3 tulikuwa hapa. Mwili meka kwa gari mpaka saa hii. Tumepata mgomo. Hatuna makosa yote, and then tumesimama kando, tumerespect serikali, sio? Hao wanakaa mnarushatia gazi mali watu innocent tuko. Sasa wewe ameumia, anasaidiwaje? Na bado mazishi iko tuko nayo, hatujazika. Jotije county gone omiorak mar duso kendo kitoler e kar iko ringre joma otho Malang'ata dweche auchiel mokalo. Kata kamano, tend county ma Nairobi poko chulogi kata obedo ni gisetieko tijno. Tunafanya kazi ya clinic kufyeka. Huko kulikuwa msituni, hata ulikuwa ukisimama hapa hauoni kaburi yoyote. Kulikuwa msituni. So sisi tumefanya kukue klini hivyo. Hata ukiwa huko unaona mpaka mwisho huko. Bila gumboot, bila gloves. Naona na tunaingia kazi saa 2, tunatoka saa 10. Komanda marobi la Malang'ata sub-county Monica Kimani wacho ni nochuno gitiyo gi iro malungo wang' e keyo jong'anyogo manomo komacherangate sindo bilano. Jagoro mar county ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego maromo 77 poko chulo sachgi kaluwore gi chenro mag chudo mag county mane pod giketo kare kakoro singo ne gibiro yudo sachgi juma manyien. First, let me really apologize that their dues have not been released up to date, but mainly this was orchestrated by the budget cycle in government. You are aware that budgets run from 1st of July to end of June. The request for access to money to pay those 77 casual employees at the cemetery has been lodged, and the chief officer will be confirming that. Next week, they were going to have their payments, met. Jotijego kata kamano singo dino ranga Lang'ata nyaka chulgi osachgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Maloyo jodak 20,000 gwenge ma Nyatike makalda e kar chung od bura ma Nyatike kaunti ma Migori yuago kang' mokaw kod sirikal mar chano daro gi kuonde ma gidakie kaluwore ni bad migawo mar alwora kod bunge dhi chako pith mar yien e heka maromo 6,000. Kata kamano jodago wacho ni onge kama osesiemnegi kod sirikal ma gidhi dake. Jaod bura ma Nyatike to modege koro koni gidhi chopo e doho mar temo geng'o kang' mar thulo oko jodak ma Nyatike e kuonde ma gidakie. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nyakora Mogajwang' gwane pichane bang' dak kamoro kuom higni 65 kasto idari mondo loki kanyo kama ipidhie yien. Pichane masani chando jodak ma Nyatike ma koro ng'ure wi okang' mokaw kod bad migawo mar alwora kod bunge motelne kod Soipan Tuya. Sasa kitu ambayo nilishangaza sana, waforest wamekuja wamesema ati hii ni shamba yao, na kuna wandugu zangu na wamama zangu wamesaa siku hapa kwa shamba hii. Sasa mimi nimebaki na wandugu zangu na wajikuu ya baba zangu. Sasa nitapeleka hao watu wapi? Mwengo jodak 20,000 gi wiye ywak ni thulo gi kama osebedo kar jot margi kuom higni mahingo 65. Gino magitudo kod jok matemo mana geto mula maidoro siri matanda e kama gilero ni joket mwandu moko e masani okete masinde mage. Even some people were living there to take that advantage to come here, because even right now as we speak they have brought a Chinese here doing mining straight away. Even if you can tour around this bush, you'll find a camp there. Okang' mokaw mar daro jo Nyatike en gino mamedo yudo kwet e koda ka jakombod marango teko magige lwenyo mondi anyanga moko ne jodago nyaka mi oboke mag lope. Onge kaka wanyalo yie ni Nyatike kuma ji odake ma ji nosedak higni mang'eny ni nyalo biro to timo gazettement mar Nyatike te ni koro bedo kar jo forest. Nyatike nyaka los maler ma jodak duto te bed gi title deeds kaka dwarore.
Jaod bura manyatike to modege kokalo barua mare ne ute mag fambo okwedo okang' mokaw kod jatend migawo mar alwora Soipan Tuya manyocho yango ni eke 6,000 koro dhi bedo kar pidho yien kata bunge e kaka yor bero lwasi kod alwora. Tarik 13 dwe mar 6 higani, piny owacho ne ogoyo chape oboke mar sirikal ni jodak koro biro dar mondo piny owacho chak pidho yien mapiyo. Kata kamano, e baruano oriedo ni sikunde kod bombe bende yudo lal. Ponono sirikal odhi nyime kod tijno ataro mar dwaro mar jopiny. Wachno nyalo weyo ka primary school ma Makalda e kod kar tiegruok ma St. Gema, secondary ma Moi Nyatike to kod kar thieth ma Makalda to kata mana boma ma Nyatike bende log tich ma Nyatike North Sub County. Kanyakla kote sendo bila ma Makalda bende gin moko kuom kuonde ma dhi yudo lal. To bende odunyruok gi kar tiegruok ma Makalda Polytechnic. Machielo bende midhi thul oko en bad mbalariany marongo maidore Makalda. Kanyakla kod apisi mar riwruok ma ok mar piny owacho midendo ni World Vision. Tulikuwa kwenye mkutano hiyo tukapitia kwamba wapatie hawa sehemu ya kujenga, wakajenga ofisi yao wakaachia wananchi hapa. Bado yuko hapo saa hii mpaka saa. Sio punde. Moi Nyatike Secondary School yuko hapa kwenye hii ardhi. Shule ya kwanza ya sekondari ambayo ingia ni Moi Nyatike, ikifuatiwa na St. Gema Girls iko tu hapo Makalda Center. E baruano bendo lero ni gibiro manyo ratich jodak ma Nyatike kokalo dhiedo e chwalo kwayo margi od bura mamalo to kod duol marango weche mag lope. We'll move to court to stop all the process. If they want all the area to be a forest area, let them come and do public participation to with the community. Odege koni gisefwenyo ngoke man kod miluma mar mula mayudore Nyatike. Ka jodak giwegi to penjore gima moko kuom tingni mag jo China timo kama idarogie ni kar bunge. Onge kaka jo Nyatike nyalo bedo ni koro ni ka Nyatike kuma ji odake ma jomoko nigi nyithindgi gi kweregi be notho kanyo ni koro ni gazetment otim ni koro bedo kar forest. That is a big no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime nyakora mogi kama jolupo ma nam lolwe gi kaunti ma Homa Bay koro owuok oko ka ogolo ng'ur margi ewi nengo mar modhi mani malo e pachoka ka giwacho ni dhi medo ketho marach sekta mar lupo e alwora mar nam lolwe. Ywak jolupo go biro e kinde ma jogo manitie sekta mar wuoth bende ng'ur kaluwore gi nengo modhi ma oidho. Sekta mar lupo en sekta maduong' ma oganda mathoth mawuok e alwora mar nam lolwe okete geno margi, kendo kaunti ma Homa Bay mani kod atamalo maduong' mar nam lolwe ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime e dho wedhe moingo 140. Chenro mag lupo ma sani tim e alwora mar nam lolwe, jolupo timo gi yidhi mag injini matiyo kod petrol, kendo idho mar nengo modhi e piny Kenya gi sani. Jolupo ywak ni dhi rocho chenro mag lupo kod okenge ma gisegoyo e midhiero moko mathoro jokogi e nam lolwe. Wach mar nengo mar fuel mamedore pile ahinya manyo medore chien ni ohinyo sekta wa mar lupo kod mar nam ni ongang' mamalo kiching'e ni sani thoth jolupo watiyo kod yedhi man gi injin to rech bende tin e nam. Koro ing'e ni mondo ng'ato yud cost of production mondo break even ka nengo mar fuel ni malo bedo matek ma samo weni en ratiro ni thoth jolupo mang'eny madhi wito tije nikech tache koro ok nyal yudo kaka giketo fuel to yedhi mang'eny midhi ywa oko ma mano dhi wito tije mang'eny ahinya ne jok ma oketo ngimagi e nam. To ok mano kende, atwa moko mwasegoyo machalo kedo kod tuo mar ayaki, kedo kod dhier bende dhi dok chien ka nyithindo mang'eny mane somo koluwo nam dhi lewo ne somo ka ok sirikal otime gimoro. Jolupo gi wacho ni nam lolwe e kama giyude konyruok gi mapile ka pile, miyo sirikal ka oduoko piny nengo mag modhi e pachoka to thoth jolupo e alwora mar nam lolwe biro jwang'o tiji lupo. Sirikal mamalo to gi sirikal mamwalo mondo ging'i ane kaka ginyalo cushion weche mag fuel to gi gige lupo ne jolupo mwalo ka mondo kik ji mang'eny ahinya wit tich, nikech ka ok otimore kamano samoro mit oganda mathoth ahinya biro dhi wito tich e migawo mar lupo. Ngima waduto te notere nikech kaka piny obiro en ni sani ji owe weche mag kwang' e weche mag lupo, koro ji nyodok e weche mag injin. Koro ka ing'iyo ka wadok e weche mag injin ka wadhi gi piny dhi to kendo sirikal bende weyo ni mafuta ichako imedo, gini nobwogowa kabisa, kendo pok waneno sirikal nyaka nene nwachak Kenya kata nwachak bede nam ka mosemede mafuta kaka wang'ni omedore ni. Omiyo wan kata kaka nyithiwa dhi sikul onge, sani waywa yiethwa oko te
kaka wakonyre onge to wan nam ema wategemea. Giwacho ni yidhi ma gitiyogo modho mafuta mathoth e kinde ma giringo nam ka gimanyo rech, kendo meto mar nengo modhi e pacho ka dhi miyo gilal maduong' e sekta mar lupo. Idara mar lupo ni en idara makawe mafuta mang'eny sana. Kich achiel mar lupo mondo dhi okel mbuta e nam ringo gi mafuta madhi lita 150. To koro pima ni yidhi ma wantiere godo e nam ka madhi lupo no en nengo maduong', en medruok malach ma en usigo moingo janam. Waneno ka mbele ka biro chuno ni mondo wabol lupo piny mondo wachak wadonj kati ohala mamoko manyalo ringo gi kaka piny dhi nikech koro tek. Sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mowuok e alwora ma nam lolwe. Meto ma nengo mafuta e pacho kaendi tendo wedhe kaunti mobe kaendi wacho ni biro rocho mokalo chenro mag lupo e nam lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawasudo ni migawo mar thieth olando mondo jotuo, jous yedhe kod ute mag thieth ochung tiyo kod yath mar Temadol ma en paracetamol molos kod kambi mar Biopharma Limited Kenya kod yath mong'ere kaka Visipic molos kod kambi mar G Healthcare Ireland kod machielo maketgi molos kod G Healthcare China tok fwenyore ni yedhego okolosi e rang'iny mowinjore. Board mochung' ne rango rang'iny mag yedhe pacho ka Pharmacies and Poisons Board wacho ni tok yudo ywak mathoth kowuok kuom oganda e wi yedhego ne ginono matut kendo fwenyo ni en adier ni yedhego kolos e rang'iny mowinjore gima koro miyo gichungo tiyo kod yedhego. Board no dwaro ni mondo mi jous yedhe, ute mag thieth, jolony kod oganda ochung uso, pogo kata tiyo kod yedhego. Joma ni kod yedhego kwa mondo mi oduokgi e od thieth moro amora manitie machiegni ka ute mag thieth bende kwa mondo mi oduok yadhno kama ne ousnegie. PPB bende okwayo oganda mondo mi obed akicha kendo gichiw lipot e wi yath moro amora ma giongego gadier. Wadhi nyime nyaka Ramogi kama ni rawera moro ma jahigni 18 wito ngimane ka rawera machielo ma jahigni 17 orwak e kar thieth Malondiani bang' tiyo kod yadh nyaluo ma olos kod ajuoga ma bende en japuonjre ma jaklas 11 e skund sekondar moro e gwenge ma Kipkelion e kaunti ma Kericho. Rowerego ma wuok e gweng' ma Miti Tatu e ward ma Soget Tendoni ne oyiero mar madho yath mar nyaluo ka ne giwacho ni gin kod ranyisi mar tuo mar malaria. Okombe achiel mar yadh nyaluono ne en siling'100. Laktar mar osiptal Malondiani Justus Mosera oyango ni mosenindo ne wito ngimane dala ka rawera machielo to ne olar godo od thieth bang' ywago ng'ok ka achiel kod rem e pinyie. Wacha kitu saa 6 hivi nisijui sasa alienda kulala wapi, tukanganana na Evans, sijui sasa Evans alishinda saa ngapi juu mimi nilitapika hii side, Evans akitapika hii side. Hakuna mtu mwenye alitusaidia kwao anabeanwa hii nini hizi madawa juu hata huyo brother ya huyo jamaa alikuwa anapea tiana ya dawa huko nyumbani. I got the blood iko na it is a bacteria infection. So I admitted the patient because the condition was not good. I admitted the patient for further treatment. But the other one was reported to police. The police went to the house where that person died. They brought the body and is in the morgue. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV yweyo maro mokwongo weche manyien mag OIMORE chopo gi kinde ni wadani wakaw yweyo moro adundo mondo wang'e ni to into pachien mane. Makamu wacho ni Kenya Kwanza tich osetamo gi resign jakom okaw tich odhir Kenya mbele. Kenya omoko wacho ni Kenya omoko marach ma koponi onge ng'ama ochiwore kaka jakom to Kenya biro medo moko kamarach. Winjo mana kwan gope mokawgo. Mano makamu ema wacho kamano. Waneno Ramogi TV ga imonyenyore ka Pastor Omondi Tiche mar gemonyenyore bende nitiere koda ka Wood Tsunami Mbansa okemaro siri nyateke ni malera nya kendo weche manyien biro no makare. Wacho ni wach mar daro oganda ni pidho yien to wakwedo kabisa. Mwalimu kare japuonje Vansagaya wacho ni wach mafuta rach odhi hinyo sekta moko duto mapacho ka kamoting'o sectors mopogore ji sembo apiko kabisa. Wacho ni sani apiko kafuelo rumendo kori dhiro mana
dhiro mana Karombo. Kansila Francis Obwanda bende wacho ni Ramogi ler ahinya gwenge mag Ramola, jogem Ramola bende kini kod public participation wacho kamano. Wacho ni yiene gin be giyiene mondo tima weche mag kunyo bugo to kata kunyo mula to weche mag daro ji to dawe, kendo giwacho ni bende girwako CS Moses Kuria kinde ma odhi weche mag industrial park kata kuonde kembe gwenge mag Gota Kara. Mano Siaya kocha Nyakora Ramogi we monda ka uyeno mana ge kinde ni nikech bang' mato wan kod wendo na Dr. Matthew Zowili ma bendo sebede studio marwa ma Kisumu kacha kendo ikore yo makare mano jalup governor mar county ma Kisumu wadani wago kod mbaka kotembe kod weche mag ikruok ne midhiero mar manyalo biro kod koth mar El Nino. Nyakora Ramogi miyo kamoro moro ma intie med mana kete ka okaw yueyo ka udugo podon gi mathoth. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Tich Abich ka Tich Abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile Nyakora Ramogi wacho ni kete manaka Ramogi Night Tich Abich ka Tich Abich sang'wen otieno. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Tuko fresh. Tupo sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma. Inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma. Inashika inatibamba vinoma. Make it deeper, manzo mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. So make it deeper, manzo mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano Nyakora Ramogi kuom medo kete Ramogi TV na singore ni bang' ywe adundo ne wadhi nyime kod weche wa mag OIMORE kama wane gi weche manyien kaachiel kod twak marwa kaka na nyisi motelo wendo marwa Dr. Matthew Zowili ma en jalup gavana mar county ma Kisumu nitiere kendo sebedo oikore makare mar mondo koro wagane kod mbaka e bujo piny ka
wang'iyo mago manyalo hinyo jopiny to waketo gi kare kendo wanyiso kata nyiso jotelo ni magi ma ema jopiny samoro diponi degier mondo mi timnegi ka bende thuolo ni emomiyo wan kod Dr. Matthews Owili koro ne watudane kode mondo nyiswa ni to gin ikruok mage ma giketo ahinya to ne biro mar koth ma bende jolony osekoro ni biro bedo mathoth ahinya ma idendo ni El Nino. Par ni kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties ma kaluo ma kiwacho weche mag pi oula to ji ong'eyo weche mag nyando ahinya kotende kod weche mag pi oula. Ji ong'eyo weche mag gwenge mamoko ma Nyakach kiwacho weche mag pi oula. Ji ong'eyo weche mamoko mag Kisumu East kiwacho weche mag pi oula. Omiyo odhiambo ni kata tino ni koro agwane mbaka kod Dr. Matthews Owili. Daktari machiegni ahinya twak marwa Ramogi TV, nyinga en George Bati kendo geno mara en ni Kisumu County oseketo ikruok bang' jolony magin jokor chal kor lwasi koro ne koth mar El Nino dhi bedo mathoth e pacho ka gwenge makaluo okeda chiel kaka gwenge go ma dhi yudo kodhni moingo koth ma osebedo ka chwe e gwenge makaluo. Mana nyocha machiegni kancho waneno ka pi oula moro omomore apaya ma Maseno kendo ne en buok ma ji ne paro ni to diponi ma e chakruok mar El Nino. Dr. Matthews Owili koro kauni thuolo ni mar gombaka gi nyikora Mogajwang' e buj jopiny. Erokamano ahinya George, awuoyo kawuok e dala mar Kisumu, city mar Onagi. Yiena mondo amos johera duto mag Ramogi TV to kod Ramogi Radio mang'eny bende koro ng'iyowa kawuononi ni oimore uru. Aduoko erokamano bende ne studio mar Ramogi TV kuom gwela mondo mwago mbaka kawuono e wach mar ohula ma samoro nyalo bedo kaluwore gi koth ma biro bedo mang'eny ma bende jolony osewacho ni e ndalogi wadhi bedo iluongo ni El Nino. To mokwongo e weche mag kasemoso jokanyanam gi johera duto mag TV mar Ramogi en ni maduong' ahinya en ni nyaka wa inform jowa kata omigi milome ma bende wan kaka joma tiyo ne piny owacho waonge duol machalo kod mano to koro jofwambo kod keyo kaka Ramogi TV be manyalo konyowa mondo mi jowo ng'e ni wadhi bedo gi wach mar El Nino to usetimo maber kaka Ramogi TV and aparo ni bende jofwambo mang'eny kata ka ok un kende koro waduok ni erokamano ahinya mar inform jowa ma nie alwora ma samoro nyalo bedo kod tabu kaluwore gi koth mabedo mang'eny miluongo ni El Nino mondo mi koro gibed gi ikruok machalo kod mano. Ka ok kamano to wan kod ikruok kamili kaka county government ma Kisumu. Ing'eyo ni wach mar oula samoro oula wuok kamachielo kapok ochopo iri. Wan e Lake Basin to nitie rivers kata aoche mawuok e the highlands mabiro e Lake Basin. Kidhi Migori County nitie River Kuja. Kibiro e county ma Kisumu wan kod River Sondu mabende jodala wonge kama River Miriu. Wan kod Nyando mabende is a big culprit. En bende mokelo wach malich ahinya kaluwore gi weche mag tur mar pi e Lake Basin. Wan kod aoche matindo mang'eny machalo kaka Kisat gini. Kidhi Siaya gin kod river miluongo ni River Ndoya. Koro pi mabiro e Lake Basin ka maturowa wuok malo. Manyiso jowa nyaka koro ng'e ni pi biro kaluwore gi gima oseng'iswa gi jolony mag weche mag alwora e piny mar Kenya. Koro mano mokwongo ni the first thing that we are doing kata gima watimo mokwongo mondo wa prepare jowa en gimiluongo ni chiwo information kata chiwo paro kata ng'eyo ni gima kamano dhi timore. Mar ariyo kaka county nikech ing'eyo ni weche mag alwora
king'iyo pend chik mar chik manowakalo kata constitution mar 2010, weche mag environment, weche mag pi, weche mag alwora koro mi counties mondo mi otim. Yes. Wasebedo gi miluongo ni Kisumu County Disaster Management Committee ma bende otelna gi county secretary, en kod team mawuokie county. To nikech ok wan kendwa, ing'eyo ni joma watiyonegi ma jopiny inyalo tinegi gi county government, to bende inyalo tinegi gi national government. To ok mano kende, wan bende kod joma nie kembe mag ji giwegi, to wan bende gi joma iluongo ni non-state actors gi dho ngere. Winjo joma iluongo ni NGO, gik machalo kamago, kata jok machalo kamago. Koro wan kod team achiel ma Governor Professor Peter Nyang'o oketo in place ma oriwo jogo te giduto, iluongo gi dho ngere ni multi-sectoral team ma ng'iyo weche mag El Nino madhi biro manyalo turo jowa. Koro first of all en information ne jo Kisumo. Mar ariyo en team ma mar county kende, en county, en national government, en national NGOs, en local CBOs, en joma nie kembegi magiwegi, mondo mi kanyakla wang'e ang'o mondo watim mondo mi ka weche mag El Nino biro to wanyalo konyo jowa e yo mayot. Akia ni winja? Awinji maber ahinya daktari. Wach madaher mondo mi apenji ni nyaka gie sani bende nitiere kuonde moko moseketi moyange ni mae ma kopo ni pi otur e mier kuonde ma ji odakie, kaka kaunti wayango kamoro achiel, ariyo, adek, kaka kuonde ma ji nyalo biro jote, nikech sama pi otur achiel obiro biro kod chandruoge moting'o samoro ywero miech ji biro dwaro kuonde ma ji nyalo jotie. Mar ariyo, weche mag tuoche bende nyalo medore nikech koro pi biro mang'eny kendo suna nyalo bedo kaka gi nyalo nyuolore. Gik machal kamagi uketo nade kaka kaunti ma Kisumu ahinya ma bende pi jaturo kawuok e aora manyando? Iyiena mondo mi awach ni ne awacho ni nitie agencies duto tete, to maduong' ahinya ni wan gi agency mochung' ne weche mag thieth kod alwora, health and sanitation, ma bende sani koro nyaka bed moikore kata ready gi dho ngere ni ka gimoro otimore manyalo hinyo jowa, nyaka gichop machiegni mapiyo piyo kabisa mondo mi gitim ang'o, mondo mi gikony jogo. Ka ok kamano to kaluwore gi penjo mipenjo ni to ang'o ma watimo mondo mi wane ni kapo ni gima kama otimore to jowa kik hinyre. Wan gi kuonde 29 29 evacuation centers, tabich kuomgi gin iluongo ni specific evacuation centers ma gin oigeika ma gimoro mantie onge, gin evacuation centers kamano. Now the others, watching in 29, tabich gin specific ma kaponi El Nino obiro, to kaponi mano ni area mari tinyalo wuok mondo idhi e kuonde machalo kod mago, gin dedicated. To 23 mamoko gin ma nitie skunde, nitie churches, gik machalo kamago, kuonde machalo kamago, ma bende wasekwayo weggi mondo kapo nono ni pondo pi nyalo turo jowa, to ginyalo dhi kuonde machalo kamago mondo mi giyud konyruok. To gima watimo en ni ok en ni wayango gi ayanga kamano. Kapo ni ng'ato pi oturo to dhi e centers ma bende oseyangi maonge ng'ata ng'ata. Skunde, nitie nyithi skul, nitie jopuonj. Kapo ni gin churches, nitie joma nyalo dhi lemo kamano. To kuonde abichgi to onge, gina places kata kuonde moyiedhi ni kapo ni pi oturo jomoko to ginyalo dhi, to ka gidhi kanyo to county kanyakla gi the agencies ma awacho ka, national government through the office of the county commissioner,
Red Cross and gi jomoko ma bende konyowa mondo mi wa geng' weche ma turo jowa machalo kod kaka koro pi mabiro no okete gik ma dhi konyo jowa, gin gi chiemo, gin gi kuonde nindo, gin gi gik ma yumruok godo, gin gi pi maler mimodho, gin gi net ma ji umore godo kaponi nikech ing'eyo ni kuonde ma ji odakie samoro suna bende nyalo bede. So they are basically spaces ma are ready mondo mi okony jowa in the unlikely event ni wayudo tur mar pi. Right. To team mana wacho ni county secretary ochung'negi kotelnegi governor nikech en wuon county bende ni kod gik ma nyalo konyo jowago, gin kod chiemo, gin kod sabunde, gik machalo kamago manyalo konyo jowa kapo nochopo ni koro pi odarogi kuonde ma gintie ka gidhi kuonde machalo kamago. To adwaro ni mondo mi awach ne jo Kisumo, nikech ang'eyo ni samoro wasewacho to bende kawuono bende koro antie ka ni wabed motang'. Waseneno e Lake Basin ka kuonde mang'eny to moloyo Kabonyo, Kanyagwal, Kobura Ward, Ahero Ward, kidhi North Nyakach, kidhi Central Nyakach around Wasare, kidhi kamiluongo ni Ombei, nitie kuonde mang'eny ma bende pi ture ji kanyo. Koro wadwa ni mondo gibed motang', mondo ging'e kuonde ma ginyalo dhi jotie kapo ni pi oturogi kuonde ma gintie, to county kanyakla gi jok ma gitiyogo mondo mi gikony wechegi will be ready mondo mi okonygi e wach moro amora manyalo bedo ni chandogi e ndalo ogogo. Erokamano nya Dr. Matthews, kamoro amora miwuoye weche mag maseche kata midhiero matuch apoya miluongo ni disaster gi, to dwaro nitiere ni nyaka bed ni nitiere omenda moro moketi. Untiere gi bad migawo mochung' ne weche mag maseche matuch apoya e kaunti ma Kisumu. Ka nitiere weche kata omenda moket tenge ni midhiero miluongo ni emergencies, gik manyalo pore apoya nono. Ginyalo bedo ni gin mana koth kende, to gin gik manyalo tuch apoya nono kendo ji nyalo yude lal. Ok inyalo liekonwa ni nyaka gie sani, kinyalo mana lieko. Kang'e ni kaunti ma Kisumu ikore yo machalo nade e weche mag omenda e agulu mar maseche matucho apoya miluongo ni disasters kata makelo hinyruok gi lal ne oganda kaachiel kod mago matuch apoya nono. Diponi nitiere kaka oseketo chenro mong'ith mar konyo jopiny? Mokwongo amor ni naneno kane wachako chenro ni the Honorable Ruth Adhiambo Odinga, ma bende county member of parliament mochung' ne weche mag mine e county ka. Higni 5 mokalo en onogo mondo ochung' ne weche mag disaster and emergency. Tano ka gini be koro mako pache kabisa, ma bende wuoyo motegno ahinya kane pok nochako program. To mondo awach ne jo Kisumu duto ni county ma Kisumu oseketo okang' maber kabisa. Wan kod department kakiwachono iluongo ni emergency and disaster management, to bende gi special programs and en gi budget momiye mangiso ni ka gima kama otimore kaka mowacho ka sani ni, to wan kod thuolo mar tiyo gomenda mano se ket tenge mondo mi wakony godo jowa. So gimipenjo no en adiera ni county ma Kisumu kotelne gi Professor Peter Anyang' Nyong'o oseketo pesa midhi kony godo jowa ma odak e alwora mar Kisumu County ma weche mag disaster nyalo chando mondo mi wakonygi. Alright. Ok wanyal konyogi in everything. Kanyalo wacho ni without fear of contradiction, George, ni in the camps where they will be, the bulk kata maduong' ahinya ni kony minyalo konygi godo will be taken care of by the county, to ok ne county kende ne kech wan kod joma bende ochung' koda motegno.
Okay, wacho national government, kendo wan gi non-governmental organizations ma bende ochung' koda motegno mondo mi wane ni weche mag El Nino odhi maber. To maduong' ahinya kata kapok atieko kama ni penjano en ni samoro koth ochwe kawuono. Yes. Gotieno, sama bede koro ji nindo. Kata sama ok wanyal bedo gi ng'ato mochung' manyalo ng'iyo ni gima kama timore. Koro wan gi miluongo ni toll free number. Wan gi mar county ma Kisumu, ma bende adwaro mondo awach ne jowa, kapo ni koth oyudi, to oula bende oyudi, to oula bende nyalo wuok kamachielo, ma bende koth ok ochwe dalawu kata pok koth biro. Ni koth ochwe in the highlands to Nyando opong', Miriu opong', kata Kisato opong'. Tinyalo gonwa simu, wan gi an emergency center, yes, mabedo manned 24 hours a day, seche 24. Inyalo goyo namba 08000 720 Anuoyo kendo, inyalo goyo 08000 720 575. To watiyo bende gi Red Cross ma bende konyowa e weche mag ng'iyo ni weche mag El Nino dhi nade. Yes. Gin bende gin gi toll free number migoyo ma ok ichulo pesa moro amora. Inyalo goyo namba 119. Then jowa biro yudo wachno to waoro teams. Ing'eyo ni the county government kako lose ni wan gi sub-county administration sub-county abiriyo manie county ma Kisumu. Erokamano. And then gidhi ward to gidhi nyaka villages. Koro wan kod team all the way to the grassroots manyalo konyo jowa mondo giyud konyruok. Erokamano nya Dr. Matthews Owili. Poro wabiro medo luongi nikech waneno ka ranyisi mar koth nitie kendo wabiro medo luwo weche gi kaka gimedo wuok. Puoch gi pak ne county ma Kisumu kinde ni ma udhialo juma mar weche mag limbe miluongo ni Tourism Week. Ka bende medo bero county ma Kisumu. Ageno ni uketo kuonde ma ula biro ringe mondo kik apeni ma Kisumu bende kethre. Sa ema watin godo kata kamano wabiro medo luongi mondo wamed dhingo weche gi e yo mane mba inya mondo ganda ung'eni to genikruok mage manitiere boma maduong' ma Kisumu ma bende ne boma maduong' imbo mar piny Kenya. Erokamano Dr. Matthews Owili kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Mana chiel kende kinyalo yiena, just one thing very briefly. Dakika second moko 30 jaduong'. En ni wang'eyo aoche maturo jowa kendo sani ng'enygi oseywer to ng'enygi bende pod iywero mondo mi ka koth obiro to pi obiro mang'eny, pino kala nyaka nam kik tur jowa. Tiwacho wach mar Tourism Week mwachako week mabiro. Wendo mwadhial ahinya mabiro en min piny Mama Aida Odinga. Wadwa ni wapidhi yiende, wadwa ni waringi, wadwa ni wami jowa thuolo mar nyiso ni nitie gima ber e Kisumu ma watali nyalo biro neno. Omiyo akawo thuolo ni elo governor mondo mi akwa jowa duto tetete ni gibi Kisumu next week wane ber mar dala onagi. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa nyako Ramogi. Mano bende makelo giko mar twak mar buch jopiny. Gi thuolo ni we mondo akaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth kaka mabiro ni. Migao mar arita ogolo chik ni chiwo bok mag puodho keny ne nyi Uganda ma okendi gi chwo ma Kenya. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowani can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sura premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi raha premium. Majini kino nyakwa Ramogi bang' wuok e twaka kendo wadonje weche manyien mana ng'isi ni pod wan gi mathoth. Jolony weche mag thieth okone piny owacho mondo mi osir chenro mar chiwo yedhe mag geng'o landruok mag kute mag ayaki ma ong'ere kaka PrEP mondo oganda mang'aw bed kod yot e yudo yedhego. Jafwambo marwa George Juma ni olero. Kuom higni maromo 40 jotim nonro mag thieth osebedo ka tiyo odiechieng' kod otieno mar manyo yath manyalo kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mano ero manyalo thiedhe. Nyaka sani jolony wechego mag thieth kod jotim nonro e weche mag thieth osebiro kod yedhe magayo landruok mag kutego mag ayaki kendo pod gidhi nyime e timo nonro. I think a lot of the progress that we have made so far, whereby if I look at currently we are talking about less than 35,000 new infections every year. Able to get a vaccine for COVID, and yet we don't have a vaccine for HIV. But because HIV is different, you know, the vaccine transforms, you know, faster than the COVID. Yath magengo landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka pre-exposure prophylactic kata PrEPs ma imuonyo en achiel kuom mago ma nyaka sani koro osechak tiyogo e pacho kae mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Piny owacho mar Kenya negeto neno ni kwan ji maromo 500,000 obed ka tiyo kod yadhni e kinde mar higni 5. Kata kamano, mae koro pok ochopo ka lipot yango ni mana ji maromo 360 ema nyaka sani koro tiyo kod yadhni e piny Kenya. We are still shy of that. So far we are seeing about 360,000 people who have initiated PrEP. So certainly, yes, good progress, but still a lot needs to be done. And what we are looking for is we want ultimate involvement and participation of this community. We don't want them to just be end users of programs. We want them to be part of the research. Daniel Were, menjalony e wechego mag thieth kendo jatim nonro wach ni yadhno ma ong'ere kaka PrEPs ma imuonyo mondo koro duok piny landruok mag kutego mag ayaki osekonyo e duoko piny kata bed ni thoth oganda
okos bido katiyo kode yono makare kabedo medo nigeno tokoro ponitie. While they are available, not many countries are making significant progress in terms of availing this product to their populations. And yet what we see is that most of these products can have a pivotal effect in terms of the reduction of new HIV infections. Kalwe kod yok mabende yande ne osegol kod mokum jogo eko ma osbido katiyo kod yadhni mar PrEP ma imuonyo mondo geng' landruok mag kutego mag ayaki. Jotim nonro bende koro osebiro kod mamoko ma oting'o maro mar Peverin Ring ma bende en manoero ma ikete duong' mar ng'ama miyo mondo koro kony e kedo kod tuo mar ayaki. Calling upon these countries to also invest in the availability of these products. A practical example is the Peverin Vaginal Ring, where we know the product is available. The product is already approved by the World Health Organization. Right now, most of our African countries do have access to just oral PrEP. But as we speak, we have the long-acting injectable that has already been cleared for use. Nyaka sani ruogno ma thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization bende osepuodho yadhno ma PrEP ma ichwo i del ma bende koro ng'ere kaka Cabotabravin ma bende koro igeno ne dhi konyo mokalo e kedo kod landruok ma kutego mag ayaki. Kata bed WHO ne osepuodho yadhni, piny Kenya koro pok opuodhe. Gino ma jolony wacho ni mae koro sthiro kang' mar kedo kod landruok ma kutego mag ayaki. But also there are issues around regulatory barriers, like injectable Cabotegravir, for example, has not been approved by the Pharmacy and Poisons Board yet. Jogo ma kedo kod landruok ma kutego mag ayaki medo ji Uganda mondo ti kod yore mopogore opogore mar geng'o landruok ma kutegi ka giwacho ni achiel kende ok oromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyako Ramogi kama jatend migao mochung' ne arita e pacho ka Kithure Kindiki ogolo siem mondo chiwo bok ma pacho ka ne wakeni mawuok e pinje maoko motedo ne chuo ma pacho ka. Milome mochiw kod Kindiki biro tok seyo wuok kuom jodak mamoko mawuok e kaunti ma Busia ka giwacho ni mine utegi mawuok e piny Uganda osebedo kaida chiedh nade mathoth e lwet obila ka luwore ni gionge kod obok ma pacho ka. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Jatend migao mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki noyango magi e gwenge ma Amukura e kinde mano yawa yanga kar chung' od bura ma Teso Central mantiere e kaunti ma Busia. Kar chung' od bura ma Teso Central ochuogi kowuok Teso South gi Teso North kendo biro bedo gi wards moriwo Amukura Central, Amukura West kachiel kod Amukura East. Okang' mabiro chwalo kaunti ma Busia bedo gi kar chung' od bura aboro. Kindiki wacho ni dwaro makamano biro kelo chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny koriwo kepo mag oboke mopogore opogore. Vilevile nikiwa hapa leo katika hii kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na mwananchi na huduma. Watu wote ambao wameolewa hapa Kenya na inadhibitisha kupitia machifu wetu na assistant chiefs na viongozi ya kwamba wameolewa hapa Kenya, wameishi hapa Kenya, wapate vitambulisho vyao. Kindiki notiyo gi thuolo makamano kojiwo jopiny modak e tong' mar Kenya nobiro neno ni fungruok oyudore negi machiegni mano mar tiyo kachiedh nade mar dhugruok mar nyamburko mosebedo katimo wuodhe maboyo kaluwore ni chenro mar yaro apaya osechako. Inapaswa isaidie uchumi wa sehemu hii. Nimeona kuna msongamano mkubwa wa magari pale na hiyo inatatiza biashara hapa. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa naenda kusukuma kuharakishwa kwa kupanuaji wa barabara kuu. Ya kwanza ni ile inatoka Eldoret Bungoma kwenda Malaba na vile vile ile ingine ya kutoka pale Kisumu kwenda mpaka Busia. Iwe ni barabara dual carriageway. Ndio magari iwe inapita haraka na kusiwe na ajali nyingi za barabarani kwa sababu malori yamesongamana na kabarabara kamebaki wachwa mahali pembamba. Kaluwore gi dwaro mar chuogo kar chung' od bura manyien no, jaod bura ma Teso South Mary Emasi ochwal ote ne piny owacho mondo ger apise mag piny owacho e gwengego. Hii ofisi ya DC ilijengwa ikiitwa wakati huo ilikuwa ni Teso South kama tuko na district moja. Unajua sasa tutarudi kukuomba pesa tujenge district headquarter ya Teso South sasa. Sababu sasa Teso South imekuwa kama ndio mtoto mpya. Ile hali ndio mpya imenyang'anya mama yake nyumba. Unajua tumeanza kupeleka huko ombi letu kuambie
register inaonyesha kesho sauti imeshajengwa. Lakini sasa mtoto imenyang'anya mama nyumba. Korka kore jod bura mateso North Oku Kaunya opoyo piny owacho kuom yango kar chung'od bura machielo. Ojiwo piny owacho mondo chug kaunti manyien mar Teso kaluwore ni osejwangi kuom thuolo malach. Hakuna tangu independence Mteso amewahi kuwa waziri. Hakuna hata mmoja amewahi kuwa ambassador. Hatujisikii tuko ndani. Kopogore gi mano, jalup gavana e kaunti mabusia Arthur Odera dwaro mondo piny owacho ober chal mar uchumi ne jodak e kaunti mabusia kaluwore ni gidak e tong'. Sisi tunazuia shida ambayo inaweza kuingia Kenya hapa. Hii strip yetu tunaita Busia County. Tunakinga Kenya. Kwa hivyo nchi zingine nimeona the best way kuhakikisha kwamba kuna security kwa border is to uplift the economy of border people. Ndio wasiweze kufanyiwa mambo mabaya, wasiweze kununuliwa na mtu. Wao ndio security, frontline security number 1 ni sisi watu wa border. Apise maka chung'od bura mateso Central kata kamano ibiger e gwenge ma Amukura. Sharon Ongao, Ramogi TV. Johand bao manande ywak ni migi thuolo mar tong'o bao. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni kendo nyakora mogi wadonje weche mag ohala. Moyo joriembo mag nyamburko 400 mag riwruok Saga mar 2NK Sacco oyudo tiegruok makende wi tiyo makare kod apeyni e romo manobagi kod kambi mar okumba mar Direct Line Assurance. Tiegruok makamano time kaunti ma Nyeri ka jokanyo e sekta mar wuoth nochopo kamoting'o jokanyo e duol mar NTSA kod apisas mag arita e apaya. Kaluwore kod jotelo e Sacco mar 2NK, tiegruok makama ber ahinya e kindeni ma koro gando chomo e nyasi mar sikuku ma bende jabed kod jowuoth mathoth e apaya. Bende joriembogo opuonji e wi bedo akicha e kinde mag riembo sama koth koro dhi bedo mathoth e pachoka. The process on whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Direct Line for purposes of having those claims paid and settled. Tumewaitia Direct Line, tumewaitia police, tumewaitia NTSA na pia mimi ni director wa NTSA. Tumeitia watu yote ndiye wajue umuhimu wa kuendesha gari na kuchunga maisha ya watu kwa barabara. Jobar bepe kaunti manandi dwaro mondo piny owacho oyienegi gi ng'adi yiende mane ginyiewo kuom sirikal. Ka gilose boma ma Kapsabet, jong'adi yiende go wacho ni yiende gi tow e bunge tok piny owacho golo kum machungo ng'ado yiende mane oketi e higa mar 2018. Giwacho ni thoth gi koro ni kod midhiero kaluwore ni bengi bandho gi kaluwore ni ne gikawo hola mar nyiewo yiende go. Kata kamano jotijego osingo mar timo kampen mar pidho yien maromo $2 million e bunge mopogore opogore e kaunti no. Na kuna pesa ambayo tulikuwa tunadaiwa, tukaenda tena kwa bank tukakopa pesa, tukakilia deni. Tulipokilia deni tunaingia forest, tunaambiwa msimame. So tumeshindwa, shida ni nini? Hata sisi maadui ya serikali tunaomba kwamba tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kulipa miti. Watu wameumia, siku ile walifungiwa miti miaka 6, sasa wanakuja kufungiwa tena juzi, watu walikuwa wameenda kuomba loan. So tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tuko tayari kushirikiana mambo ya upanzi wa miti. We want to conserve the environment because we are not here milele. Sisi wengine tutakuwa hapa na tutaenda. Tumeshindwa tutafanya nini kwa sababu biashara yetu imeweza kusimamishwa na hii mambo ya kesi kotini. Ningependa kuomba mahakama kwa unyenyekevu kabisa mujali maslahi yetu na mujali maslahi ya environment, mujali maslahi ya kitaifa.
Vile wenzangu wamesema, tuko na watu wenye tumeajiri kazi. Tunaomba kabisa mahakama ikuwe lenient. Warango midhiero mokwako jatugo mar tukagoko Janet Owino. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni yakora mogadonjo weche mag tuke en lek mar jatugo mora tugo ne tim mar Kenya mana kaka Janet Owino mane otugo ne tim Kenya e tuke mag rugby kane pok oyudo hinyruok. Bang' yudo hinyruok kotugo ne Kenya, Owino pok oduogo e pap. Jafwambo marwa James Opondo nigi ler mar wachni. Bang' donjo tuke mag rugby ndalo machuok tok tho mar jonyuol ne e higa mar 2018, Janet Owino nosebedo kod tugo maber e klepe ma pacho ka achiel kod tim maduong' mar Kenya. Owino noriwore gi tim Kenya kendo tugo ne higni moheo 20 kapok nothiche oko. E tuke madongo mosetugo ting'o tuke mag ng'ado tiko mar Olympics mar higa mar 2015, tuke mag Olympics higa mar 2016 e piny mar Brazil, kaachiel gi tuke mag Commonwealth higa mar 2018. Kane jonyuol nobiro pas wadong' Nairobi kae, ema koro nachako ka ani klas 8, ema koro nachako tugo football Nairobi ka. Achako tugo train uku rugby kidogo kanye makorono opika ma adhia a join national team. Kinde mane otugo ne tim Kenya e tuke mane okelo kanyakla pinje mopogore e piny mar Hong Kong, noyudo hinyruok mane oyudo nokete oko e tuke mag Commonwealth higa mar 2018 mane obagi e piny mar Australia. Bang' yudo thieth mare e piny mar Australia mane ochulne gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, gikone to nothiche oko e tim Kenya kaachiel gi jotugo mamoko ka moting'o Irene Otieno, Raila Adhiambo, Millicent Opalo gi Dorin Remo. Ana duogo ne gigolo wa kori tim, koro na end up no okanyal dhi osi, aongo pesa, okanyal afford golo chumani tienda, to en pesa mang'eny. Alafu unge pesa mora mane gimia kata koro in koro wagoli dhi bed go yot. Koro yudo ka sani a struggle woko kae, anyalo wuotho nikech tich malong'o bende aongogo, awuotho mana ka adwaro tich woko ku, to tich matiyo en tij wuotho. Kata odoko ni nokalo e mathoth, chunye ok nojok kendo ok oywaga ng'e ting'o nying Kenya tuke madongo, ka bende ojiwo jotugo matindo mondo oti matek ka lek mar tugo ne Kenya en gino manyalore. Ne wahero tugono. Nwatugo kata kana natugo ni clubs, atugo ni Mwamba, atugo na Ali Queens, atugo ni karibu clubs mantiere Nairobi kagi atugo ni. Koro okanyal regret nang'o momiyo kata sani achandra to club go okanyal regret, but ile tu gima penjran ang'o momiyo iwito wakamano. Janet Okumodak Kayole, Buore, Nairobi. Jatugono ni kode geno ni riwruok matayo tuke mag rugby pacho ka achiel gi jokanyo mantiere sekta mag tuke biro konye e sechegi mangima osebedo matek to onge tich motimo nikech rem mar tiende. Bang' yudo hinyruok kotugo ne tim mar Kenya, Janet Owino ok ywag ang'e bang' tugo ne tim mar Kenya kendo donjo tuke mag rugby. Kata kamano oywak ne riwruok matayo tuke mag rugby, Kenya Rugby Union, ma owacho ni nojwang'e e kinde mane en kod hinyruok. James Opondo, Ramogi TV, Kayole, Nairobi. Wadhi nyime tim Kenya mar Harambee Starlets onomole piny mar Cameroon motelo ne tukgi mar manyo tiko mar tugo tuke pinje Afrika gi tim mar Cameroon tarik 22 madweni. Kocha Bellino Demba noyiero jotugo 23 kuom 30 ma bende notimo rako mogik e alap ma Kasarani. Timno nowuok e pacho ka okinyi manyoro. Tim mar Harambee Starlets biro tugo tuke mokwongo kuom thuolo mar higni 2 bang'e riwruok matayo tuke mag adhula piny mangima FIFA ne kumo Kenya nikech donjruok mar sirikal mamalo e tayo tuke mag adhula. Cameroon bago tuke gi tielo mokwongo ka tielo mar 2 biro bagi e alap ma Nyayo National Stadium tarik 26 mar dweni.
Odhi nyime riwruok matayo tuke mag Olympics kutudore kod tend county ma Makueni. Migawo mar weche mag tuke no bago tiegruok mar ndalo 2 ne jokanyo matayo weche mag tuke e county no. Tiegruok no ma ibago e rang'iny ma malo sani koro ichwalo ne kor gwenge. Jodito e migawo mar weche mag tuke maromo 100 yudo tiegruok ma bende okelo kanyakla apisas matiyo e county, migepe matayo tuke kidienje mag branches, jodito matayo tuke mag riwruok maduong' mar FKF kaachiel kod jokanyo ma ochung' ne weche mag tuke mag rowere. E tiegruok no riwruok mar Olympics ojiwo tayo makare tuke kor gwenge kama en gino mabiro kelo dongruok mag tuke e pachoka. Ero kamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV thuolo ni bende makoro chopa e giko mar weche manyien. Kata kamano anoka nyisa kagi Pastor George Marodi Kopanywan kodi Baba Wabudho gi Madam Vida Jesse kod Bishop Meresa kod japuonj maduong' Marodi Primary bende oro pod gi pak ne Ramogi TV kuom kelo weche manyien mong'ith. Ma ok watimo kawuono kaluwore kod thuolo nyakora Ramogi diche makiny bende en mana odiochieng' machielo. Pod gi pak ni miero Ramogi TV gi jogo masiro weche manyien kowuok e odwa mar ka weche manyien. Jay Bonyo, Ken Muga, Jay Lieta kaachiel kod jogewa duto mochopo mochoko weche gi kendo kelo nigi yo mong'ith machalo kod mano. Eka wan kod Filipo Chieng', jogo picha kamoting'o Ernest wuoyo kadho wadh nam chumbi kaachiel kod duto mosiro weche gi manyien nyakora Ramogi. Jaloko mar obedo Belinda Adhiambo Nyage Moremo kuom thuolo duto. Elo Trevo Mbija, an nyinga George Bati Dadikulu Tsunami Riti Masani.